En tarik prario kod auchiel dwe mar abiriyo higa mar 2024 nitiere wang' sane weche manyien mago imore weche mathoth pod dhi nyime timore pacho ka ahinya mago motenore koda siasa kaachiel koda wach mar yiero kata walo jotend migepe manyien manotim kod jatend piny William Ruto ka bende koro ing'iyo ni to ting' machalo nade ma bende rito jotend migepe manyien ahinya mano mochung'ne kata poni biro puodhi ne migawo mar omenda kaachiel koda migepe mamoko. Kopogore koda mano bende rowere mag Gen Z manoyudo hinyruok kaachiel koda mano wito ngimagi pod itemo manne gi ratiro kata obedo ni kiawa nitiere kaluwore koda chiedh nade ma joneno kaloe ka gitemo mar mondo mi gichiw neno margi kotenore koda thoe makamano. Nyakora mogi warangane moko kuom weche ma omiyo pek e chenro mar Oimore. Nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya. Nikasema Wakenya wote waungane ndani ya serikali ya taifa letu la Kenya tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo. Jatend piny William Ruto siro yiero jo ODM e sirikal mare kako machielo idwaro mondo Kalonzo Musyoka obed jatend kweth maketo piny owacho tesre. Pesa tete michoko Kenya 70% dhi e chulo debt. Koro yudo ka mano e tich mokwongo ni ere kuma dhi yude bilion 150 mar tiyo e keto budget. Jolony weche ochumi oyango ni John Mbadi dhi bedo kod tich matek mar chiro ochumi ma Kenya kaponi opuodhe obedo jatend migawo mar omenda. Kusema ukweli ule askari alionekana si mara moja si mara mbili. Hata nyi watu wa media kuna mmoja wenyu alianguka kwa mkono wake. Kwa nini waseme hakuna evidence ya kumshtaki mtu ka yule? Anyuola joma ne owito jogi e kinde ng'anyo ywago pek yudo ratiro kaluwore kod buok mibuogogo joneno. Yokoromogi tudi kod wela ewa marote machuo karia deka auchiel nono yudwa kanyo e mbui mar Facebook Ramogi TV wantie kachiel e mbui mar YouTube yudwa e mbui mar X kachiel kod Instagram nyinga Simfrozo Kinda jaloko mar Ryan Wilson Ochuka. Jatend piny Kenya William Ruto koni piny owacho chano loko chike mag kedo kod mibadhi mana ni buchego iyalo mapiyo kaeto ikawo okang' mowinjore ne jogo mitudo kod ketho mag mibadhi. Ruto mane loso e kaunti ma Mombasa kama ne ochiwe chek mar shillings bilion 1.7 mageto jolupe counties duto mantiere ka dho wadh nam chumbi. Ne bende koni sani owuok oko mar riwo wi oganda jo Kenya duto. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Mombasa ne ochakore e alap ma Mkomani kuma ne orome gi jogo manie sekta mar lupo mar siro chenro magitayo. E romono, jatend piny ne okoni sani owuok oko mar kedo gi weche mag mibadhi kaachiel kuom okange mochano kawo en loko chik mabiro miyo buchego iyalo mapiyo kochopo e doho. Mambo ya ufisadi tunabadilisha sheria ili kesi zote za ufisadi isiwe inachukua miaka 10. Ichukue miezi 6, wale wameibia serikali ya Kenya na wananchi wa Kenya waweze kupelekwa kotini na waweze kufanyiwa yale yatafanyiwa kotini in 6 months so that we can deal with the challenge of corruption and integrity in the Republic of Kenya. Okoni sani koro osechako wuoth mar riwo wi oganda jo Kenya duto kanyakla kokoni kweth jotend migepe manyocha walo en ranyisi ni ogeto tiyo gi oganda duto ma jo Kenya. Sasa ni wakati mwafaka wa kuungana kufanya kazi pamoja kuwaunganisha wananchi wa taifa letu la Kenya. Ndio sababu mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha wa Kenya. Wale waloweza kuuliwa na kuumizwa katika maandamano wawe compensated. Ni lazima Your Excellency, wale polisi walofanya wao ni kichwa kigumu wakawanyima haki za watu wachukuliwa hatua zile ambazo kwamba zinahitajika. Be true to your word and I know that you will do it. Drop those cases za wale ambao kwamba walioko pale. Jotelo mopogore ka dho wadh nam chumbi ne bende opako okang' manyocha okawo mar walo jotend migepe ariyo kowuok ka dho wadh nam chumbi. Jotelo go ne osingo mar tiyo kanyakla gi piny owacho mar neno ni gitego uchumi ma pacho ka kendo kelo fungruok ne japiny masani pek mar osuru hinyo. Ali Hassan Joho ni mchapakazi na mahali umemweka ninajua ya kwamba anaenda kufanya kazi na wewe. Na sisi tutakuunga mkono zaidi hata katika juhudi zako za mazungumzo ili kufanya Kenya hii iwe kitu kimoja.
Najua una reward. Najua una reward soldier wako. Mheshimiwa, usimwache nyuma dada yetu, shangazi wa taifa. Tunakushukuru kwa kumchagua Ali Hassan Joho kama waziri, lakini mheshimiwa na mama Aisha usimsahau. Nataka niseme na support na unga mkono uteuzi wa kaka yetu Ali Hassan Joho ndani ya baraza la mawaziri, na unga mkono uteuzi wa kaka yetu kakangu Salim Mvurya ndani ya baraza la mawaziri, na mimi musihofu. Mimi nipo. Weche mag siasa ne bende opusore e romono. Mohamed Ali kesho ataenda kwa supermarket, atanunua wheelbarrow za UDA, nimpatie Joho moja asukume, nimpatie Abdul Samad moja, nimpatie senator moja, alafu tubebe machungwa yote ya Mombasa ili Kenya isonge mbele. Mimi kama Abdul Samad Sharif Nasir ni mwana wa ODM. Na mimi nitakununulia machungwa uweze kupata vitamini, uweze kusukuma wheelbarrow yako. Na vile vile tutafanya kazi na wewe kuonesha kwamba hii nchi yetu inakuwa na amani na tunapata maendeleo ambayo tunastahili kupata. Jatend piny Kenya mane odhi nyaka e kaunti ma Kilifi kinchano dhi e kaunti ma Kwale kaeto biro tieko limbe mare kadhodh nam chumbi gi kaunti ma Taita Taveta. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua kwa jo Kenya mondo obed kanyachiel kendo rwak lokruok ma jatend piny William Ruto keto e tend migepe mage, kowacho ni Ruto oyiero joma biro tiyo kare ne jo Kenya. Gachagua medo ni lokruok e tend migepe biro neno ni tich otiyore e yo makare. Gachagua ne loso e nyasi mar ik mar Susan Muthoni Wanjohi ma en min karan mar jotend migepe Mercy Wanjau, kama bende nosome ote mar kuyo ilo jatend piny. Gachagua bende oseyo wach mar ketho mwandu kod tulo manotimre ng'anyo mamuol manobagi gi rowere. Gachagua nyiso jotend migepe moyier mondo ti matek tok ka osepuodhgi. I've seen many people, all sorts of analysts and newspaper people and commentators commenting about gains and losses. Which region got what, which one lost, which one didn't, who is strong, who is not. I think the whole thing is a win for the people of Kenya. And for us as a region, we are very happy that Mercy adds our numbers. And we are very proud of our performance from a daughter of this region and her commitment to public service and assisting the president in the management of the affairs of this country. Anyola mag ji mane wito jogi e kinde ng'anyo mag kwero chik kata paro mar chik omenda pod dhi nyime gi rito ratiro e kinde ma josiasa kod piny owacho to dhi nyime gi chenro mag duoko piny liet mar siasa. Anyola mar Rex Masai nigi kiawa mar yudo ratiro bang' janeno mane geno chiwo neno ewi kaka obila ne ochielo Rex gi magina yudo ote mabuogo ngimane. Min Rex bende okwedo nonro mane ogol kod jabero mar sirikal mane wacho ni Rex ne otho kalore gi adhola ka olero ni chalni ne otim bero mokwongo e yo aling'ling mar golo magina e dend Rex kaka yo mar umo adiera. Chris Owino nobet piny kod min Rex kendo losonwa lipodni. Tarik 20 dwe mar auchiel higani, rowere mag Gen Z ne oweyo mbala e historia mar piny Kenya kuom bago ng'anyo mamuol maonge tudruok kod josiasa kod bayo kite. Kata odoko ni ng'anyo makamano ne opo e piny mangima, tarik 20 dwe mar auchiel ne oweyo mbala manyaka chieng' e chuny mama Jillian Munyao. Jillian Munyao leronwa kane oyudo buok maduong' ewi wach mar tho wuode makayo ma jahigni 29 Rex Masai e kinde ng'anyo mar kwedo chik mar omenda e bore Nairobi. Nilikuwa kazini, niko na kaduka kadogo hapo Kayole. Mwendo wa saa 1 nikapokea simu. Nikifikiria nikapata ni rafiki yake. Nikamza, George, mbona leo kuna simu ya Rex? So ile sauti ilitoka hiyo upande mwingine. Mama, ni Rex. Nikamuuliza ni mgonjwa? Hapana, si mgonjwa. Shida ni ati mama sijui utaichukuaje. So unajua kwa mzazi ushaingiza baridi tayari. Nikamuuliza kuna shida ati ako wapi? Akakuwa na sita ile
kuniambia. Sasa nikakuwa mkali, nikamwambia shida ni nini, niambie. Ati tulikuwa tumetoka job, tunaenda tao. So Rex ameshutiwa. Rex Masai ne magina ong'ado ngimane e yor apoya e kinde ng'anyo kata odoko ne onge kod ligangla moro amora mane oting'o e lwete. Maandamano ya kwanza hakukuwa na wizi, hakukuwa na nini tena, hakukuwa rowdy vijana wengine wamekuja akakuwa. Alafu pale ameshutiwa, hakuna duka ati imeripotiwa ati ilikuwa imebomolewa. Hakuna mtu ameclaim ati aliibiwa na nini hiyo ati simu. Niliona hizo news nikachoka. Nikamwambia tu ni sawa. E twak mare kod Ramogi TV, Mama Rex leronwa ni bang' chwalo wuode e od thieth, Rex ne ogamo muya mare mogik kaluwore kod bwasruok mar ler matero remo e obwongo bang' obila chielo bambe kod magina. Kabla tuone nikapigia mzee nikamwambia nasikia Rex ameshutiwa town na ameaga tayari. Akaniuliza ako wapi, nikamwambia nakuja kwa nyumba na twende. Juredi alikuwa ametolewa pale alikuwa ameshutiwa. Kaenda kampata hapo chini kwa sakafu. Kauliza daktari, mtoto venye yuko hivi ameenda. Akaniambia unaona hiyo damu yote imetoka kwa huyo mtoto wako. Amekufa juu mshipa wenye unapeleka damu kwa brain umepasuka. Kata odoko ni laktar ne oyango ni magina ne omoko e bamb Rex e kinde mane ochwale e od thieth ne omako dhoge bang' jabero mar piny owacho rem yudo magina makamano, gino mane omiyo gichiwo nonro margi ni Rex ne otho kaluwore kod adhola. Kulikuwa na ka opening kwa left thigh. Nikamwambia aka kitu kadogo ndio kameua mtoto wangu. Akaniambia hapo ndio risasi imekwama, risasi konda ndani. Daktari mwenyewe akakuja akafinya. Akaniambia unaako kitu kagumu. Ni risasi na tukubali kutoa. Because police already washafika hapa na wakachukua statement. Nikamuuliza sasa atazikwa nayo. Akaniambia hapana. Anafaa pelekwe mochari atolewe huko akifanywa postmortem. Kalore kode nitiere chich ewi report makamano ka uli kod nyalo bedo ne otimne Rex bero e yor aling'ling mar golo magina e bambe kaka yo mar umo adiera. So pale tukaandika risasi, daktari akaandika, mimi nilifikia ametuandikia mtoto ako na risasi kwa mwili. Aliandika ako na open wound. Min Rex bende nigi kiawa ka bende obiro yudo ratiro ewi tho mar wuode bang' rawera mane otero Rex e od thieth yudo ote mabwogo ngimane, okang' ma omiyo koro otamore mar dhi ndiko dhoge ka obila. Kuna ule angetoa ushahidi wale wenye walimbeba kumpeleka hospitali, but wanahofia maisha yao kulingana na serikali venye iko. Unapata mtu yes ako willing kutoa hiyo ushahidi, but anasema what next? Mimi ndio nitafutwe nitupwe, wanasema wanatupwa wapi? Kwenye hao wengine kware, watupwe kware wasipatikane. Magitimore bang' jatend jomin wach maduong' Renson Ingonga wacho ni chenro mar mako obila majendeke mane ochielo jong'anyo kod magina dhi bedo matek kaluwore kod onge mar joneno. Ingonga ne oyango ni kata odoko nitiere kanda mag video manyiso ka Rex ne otho e chuny boma ma Nairobi, picha makamano mirimiri ma ok nyal yango obila mane ochiele kod magina, gino ma min Rex okwedo. E kinde ni ma jo siasa dhi nyime kod keto chenro mopie mar duoko piny liet mar siasa e pacho kae, anyuola mag rowere mohewo 50 mane owito ngimagi e chenro mag ng'anyo mar kelo lokruok e pacho kae, to pod kuomgi omoko e rot e chenro margi mar yudo ratiro. Makelo penjo to bende anyuola gi biro yudo ratiro margi, to en ang'o ma onego tim mar miyo gi ratiro. Chris Owino, Ramogi TV, Karen, Nairobi. Manolit mar janyuola kawadhi nyime ni doho ma Milimani oweyo thuolo jaked ne ratich oganda Boniface Mwangi kod joma moko ang'wen gi rambon mar siling 20,000 ng'ato ka ng'ato.
Dono nokwedo medo dinonegi kuom ndalo 21 kaka ni dwaro kod obila matimo nonro. Do yango di buchgi ibiro winji tarik 16 dwe manyien. Ne omak gi odiochieng' manyoro e kinde ng'anyo mamuol ka gitimo rapar mar joma ne ochiel gi magina tarik 25 dwe mokalo. Mil achiel kuom jong'anyo mane ochiel gi magina e kinde no nowe thuolo ma ok omak ne bura mora mora. Application that we are making today, which was very frivolous, to apply for 21 days to investigate a claim for protesting peacefully in the city. These are just methods and gimmicks of intimidations, and our clients, we have advised them accordingly. They gave us, they presented a miscellaneous application before the court, and we just take cognizance of the fact that in as much as not all our prayers were granted, we take cognizance of the fact that our clients are now free. And if there's ever a time that we've needed to be together, it is now. Do not give up. These 5 are out for now. There are 66 people missing. Those people need to get back to their families. So let's keep this going. Let's keep charging. Let's keep demanding for what is rightfully ours. Jodito mag Azimio dhi nyime kod seyo sirikal kod jo Azimio ma ogwel mar donjo sirikand William Ruto kaka jotend migepe. Ne otelnegi kod Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa kama ne gimedo kono jopiny ni gin kodgi ka odoko ne jotelo moko odhiyo e sirikal. Cleophas Oluoch nigi ler. Jodito mag Azimio kawuono ka otelne kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka olimo kaunti Manyeri. Dibedni gene magidong gi Azimio mano puro biro nono kinde mabiro. Kawuono ne nitiere nyasi. Ne en nyasi mane ochako gi alam. E twak margi kawuono ne gimedo seyo sirikal kuom donjo e duond bura mar ODM kendo kawo jotelo kuro ka gidonjo e sirikal. Ogai mar DAP Eugene Wamalwa oseyo sirikal kuom ngima mapek ma jo Kenya kalo e sani. Bende owacho ni jogo ma odonjo e sirikal odonjo e logi gin giwegi to ok nyis chung mar Azimio. Sisi kama wanaazimio tutasimama na wananchi, tutasimama na hawa vijana wetu Gen Z kutetea wa Kenya. Wenzetu ambao wameamua kujiunga na serikali, wao ni uamuzi wao wa kibinafsi, sio uamuzi wa Azimio. Ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka korka kore wacho ni kara jatend piny Kenya William Ruto ng'eyo ni ok onyal tiyo kode kendo nyaka obed ng'at makete tesre e telo mare. Wanadhani mimi Kalonzo wa Musyoka naweza kuingia serikali aina hiyo. Afadhali kwetu Sekuru pande hii niwe na roho safi, because I can't, my conscience will not allow me. For the love of this nation, we will stand. Hata William Ruto anajua Kalonzo atakuwa mpinzani wake. Hiyo anajua wazi. Kalonzo bende omedo kiro kuoye wang sirikal ka opoyo jende mag Gen Z kuom chung kendo dagi telo marach. Yani yule mfisadi tutaanguka naye. Shirika ambalo ni mbovu tutaanguka nalo. Shirika sio mbovu, ni wale wasimamizi. Wafisadi tutaanguka nao. Tutoke hapa tukijua Kalonzo amesema ataanguka na Zakayo. Itaanguka naye. Kwa hiyo kama itaanguka naye, wananisubiri ati niwe Attorney General, sijui niwe nini. Ya nini? Nilikuwa Vice President wa Kibaki. Niteremshe heshima hiyo ya Kibaki niende kuwa Attorney General. Haiwezekani. Ote Kalonzo Musyoka gi kweth mare mane gilemo godo kaunti Manyeri kawuono en kwayo sir makende e wuoth margi. Wuoth mar loso sirikal mabiro. Kwa hivyo sisi kama Azimio tumekaa pamoja na tumekubaliana ya kwamba kwa sababu safari ya siasa tutakuwako, safari ya siasa ya upinzani tutakuwa nayo. Sisi sasa mwenye atakuwa akituongoza kwa hiyo safari itakuwa Kalonzo Musyoka. Steven Kalonzo Musyoka. Yeye ndio kiongozi wetu katika Azimio. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Jalonye weche mag ochumi e Thurka koro lero ni biro kawo thuolo malach mondo jakom mar duond buch ODM John Mbadi mayande ogwel mondo bio bed jatend migawo mar omenda oloko ochumi ma Thurka e yo mowinjore. Mbadi en achiel kuom jotelo mayande pingo mokalo yore mane piny owacho geto tiyo godo mar juogo osuru e pacho ka. Jafwambo marwa Eric Owenga ne oloso gi jolonye kendo losonwa lipodni. Bang' tungni makae gi kacha e pacho ka, jatend piny William Ruto yando kawo okang' mar kweyo lwasi mar siasa e Thurka
kendo nochuno ni koro nyaka oti gi wasike mag siasa maneno kaka onyalo tayo Kenya. I've now forwarded the name of John Mbadi Ngongo to the Ministry of National Treasury and Economic Planning. Lando mar Ruto Chadekni nonyuolo paro mopogore opogore kaluwore ni ng'anyo ma higani nojimbi mokalo kod pend chik mar omenda ma higani. John Mbadi nogwel mar mondo obi ota migawo mar omenda kama kinde duto wange ng'iyo. To en ang'o makoro rito Mbadi e migawo mare no ponono ni od bura mamalo biro puodhe? Ere kuma dhi yude bilion 150 mar tiyo e keto budget. Hedek mar ariyo ma Mbadi dhi bedogo en chulo gowi. Gop jo China mano tigo e gero SGR biro. And bende en around 100 billion kanyo. To i gowi ni nitiere interest bende. Interest is 48 billion. Tungni mabende nochuno jatend piny William Ruto owit oko pend chikno mabende noriedo yo kaka piny owacho biro manyo omenda kuom jopiny kokalo osuru makonyo piny owacho e iko omenda ma 2024-2025. Jolony lero ni podi ok bi bedo mayot ne jatend migawo mar omenda mabiro. Koro there are things ma nyako tim in the next 30 days. Ntiere moko mbele ma nyako tim in the next 100 days. To ntiere moko ma you are looking at a whole year before you can say ni okay, nitiere investments modonjo, ira werni oyudo tich, tax odok piny, economy nenre no survive. Kata ka Mbadi odonjo kawuono, gik modhi timo ok onyal timo overnight. Nyaka gimi Mbadi muda. Gimomiyo nyaka gimi Mbadi muda en chalo kama. Number 1, finance bill madino obedo an act mochoko go pesa no timruok nade no golo oko tendi pod gi survive act ma 2023-2024. John Mbadi mana ka jotelo mamoko mag riwruok makwedo piny owacho yande ni ong'ala manyime e pingo yore ma piny owacho yande geto tiyo godo e manyo osuru kuom jopiny. To mondo Mbadi kik yudre tago maliet mana kaka ngire Njuguna Ndung'u, ere kaka Mbadi biro chiedho? Kaka Mbadi odonjo nyaka hakikisha ni kiwuoyo about usuru wang'iyo niya, how are we going to work with the rates? Tax rates kanyo nitie problem. Nikech kiketo rate mamalo e usuru mikawo. Iyudo ni value added tax affect ang'owa? Affect kaka wa produce mwandu Kenya ka. To income tax cha bende affect weg mwandu ma produce mwandu nikech nyaka ka higa orumo nyaka mi sirikal tax. To pek betie ka rates gini malo. Makata mna weg jok maloso mwandu Eric. Loso mwandu kusuru rate gi yote mrinade ni malo. Ere kaka gino hinyo jopiny. Ohinyo jopiny nikech kosuru dhi malo to bech mwandu timre nade dhi malo. E migawo mar omenda nitie adieri mar wach ma Mbadi biro rakore godo ma onge ringo. Unemployment is another reality check ma dhi go Mbadi. Nikech under his docket onego bedni economy bedo stimulated. Tinone pesa ringe i economy, to economy grow, to kose grow tinone ji invest. Ji bete ke pesa moro manyalo invest. Ka sa invest, adhi ndiko ji adi. Dong adhi ndiko ji mang'eny. Sama ndiko ji mang'eny dong sirikal yudo pesa gi. Koro mano biro. Konya beda strong leader manyalo winjo the economists motiyogo gi jok ma nigi lony no. But nitiere gik moko manyaka otim progressively. Kaka koro ng'iyo kaka investment nya biro. Ng'iyo kaka wanya yudo tich no jende. Lowering taxes magi nyaka bed progressive tapani wanya konyore to oketo no ng'e everything is all knowing the local almighty, of course there will be no progress. Riwruok mar upinzani osebedo ka seyo piny owacho ahinya to kaluwore kod siso mare mar kawo gope kowuok e pinje maoko ma bende thothgi keto badho ne piny owacho mar Kenya kendo gisiemo yo ma Kenya luwo kinde ma gitiyo kod hola ma gikawo kuomgi. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Moko mrowere makaluo koro kwayo jotelo mayande ogwele lemo mag jotend migepe piny owacho mamalo mondo dewo mokalo weche dongruok ahinya to gwenge ma Nyanza. Rowere go bende okone jowetegi mondo thegre gi weche mag ng'anyo kaka okang' mar chiwo thuolo ne piny owacho mar tiyo ne jopiny. Jatend piny William Ruto tich adek ne ogwelo jakom mar ODM John Mbadi gi Opiyo Wandayi mawuok e gwenge makaluo kaka jogo mabiro konyo e tayo sirikal. Koro sani wane sirikal waweuru maandamano. Joma ni dala waweuru wang'o ndara. Waweuru wang'o ndara warituru maendeleo. To
gi wan kaka youth wan gi yie gi jomo yier gi dhi tiyo. Wach maandamano wawere urugo mondo wami ker nafas mondo tinwa mondo warit 2027 kochopo to kila japiny bro yiero jatelo modwaro. Jatendwa ma okugunja adakwa mondo mi okony joluo mondo miwa stima kaka dwarore e yo maber mondo kik wabede mudho. Gikony vijendewa man gi barupe manyalo ndik mondo ndiki. Nyakoromo gi kanyo wacha kwa wadwa ni mondo kaw yweyo mokwongo. Chenro en maro imore saa 3:25 anano kama kuomu oro otekae Jackie Nyarmodi wacho ni neno wa eyo makare kabendo wacho ni en kanyo kod min mare Mary Otieno owadgi Mila Mopao Regan Ronald Evelyn Esther ko wacho ni mago duto gin jomoero neno Ramogi TV. Erokamano Masi Otieno bende wacho Ramogi neno maler ahero kaka sani piny dhi kagima kwe kendo agombo ni jotelo mondo titich mana kaka negisingo. Erokamano Nyamasi. Donald Otieno wacho ni Ramogi TV neno makare kantiere mamboleo e county ma Kisumo meduru kelonwa weche manyien. Nyako Ramogi kik idhi mabor pod waduogo. Tindo etikoma na bongo tena kirengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimabwana eno bwengenjo mano. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Muswati omundu arumu yakombwa nandi mambi nochote kumusani onomu yakombwa nandi mambi ndi nochote byamate aninenkia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mio yetamanyaini. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Teacher Beach kocha kore sangwen wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stimariwo record P. Yawanya wauntie kikubed mabori kwa Ramogi nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night this. Maintain your position. Idi udakanyo kika fire goody. Local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen Otieno. Machiegni kendo riwruog jopuonje mar NAT koro dwaro mondo sirikal ochop kare okang' mar ariyo mar meto mar osara e bwo winjruok mondo obed e kind jopuonj kod sirikal CBA mar higa mar 2021 nyaka 2025. Kawo kamano to gidhi e ng'anyo. NAT onyiso duol mochung'ne ndiko jopuonj TSC mondo duok omenda mane ging'ado ewi bajet jopuonj ma higani mondo chenro mar medo jopuonj osara odhi nyime. Kaluwore kod wito oko paro mar chiko omenda ma higani, TSC nolando ng'eto mar bajet mar jopuonj ma higani gino madhi neno ka thoth chenro mag jopuonj ok ochopo kare kamoting'o meto mar osara. The national government should live up to its promise of awarding teachers the second phase salary increment
as stipulated in the amended 2021-2025 CBA. Teachers would not accept anything short of the second phase of the 2.5% to 9% salary increment awarded in 2023. Not therefore calls on Teacher Service Commission to use all means within its reach to ensure that agreement which is legal and still binding is honored through compelling the National Assembly to approve TSC 357 billion budget without amendment, failure to which the union will use all legal means within her disposal to ensure full compliance. Jolony sectors mopogore counties makaluo gi jokanyo sector mar somo dwani jolony wetegi mawuok e counties makaluo oket maino e bero skunde mane gisome kaka yo mar konyo ting'o malo rang'iny mar somo e skunde makamago. Gikoni gedo mar skunde kod chiwo omenda mag somo ne jopuonjre mawuok e familia ma ok nyal en gino ma ok onego bed ni iweyo mana ne piny owacho kende ma oyange kinde nyasi mar odiochieng jogo mane somo Homa Bay High School. Jokanyogo ne oketo chenro mar chako gero kar somo kara library manyasani madhi muonyo omenda moingo milion 66 kod siro jopuonjre ma wigi bith to ok nyal yudo school fees. I also have my sons here, by the way. Makoro wadwa timo sani maduong' mogik madhi cost wa about 700 million and learning resource center. Tieni en gima duong' molo library ma kaka jiongeyo kaka mane gima nyalo tingo nyithindo madhi 4,000 at any one time. Samoro ji peni ni alumni nyako bedo ng'at mo malich ahinya. But in your whatever capacity teknini kale school no nitie gimoro minyalo dhi kanyo make a change to the learners and the community. The alumni of the Homa Bay School have mobilized funds to support students who are needy and bright in the school over time for many years. This has helped many students to realize their dreams in life and have prevented them from dropping out of school. Kendo di chieng makawuono kaka anene omiyo wa mor kabisa nikech wayudo thuolo mondo wawuo gi nyithindo masomo Homa Bay High School mane form 1 nyaka form 4 ka wamiyo gi motisha mondo gitim matek. En gombo wani nyithindo gi mondo tim maber kaka nwatimo maber kendo wan bende waikore mondo gibed role models wa. En bende chunywa ni mondo wabed ka wanyalo chiwo back to school mano konyo wan ke skund ni emomiyo walokore jok minyane wang' pinyni. Moyo ji 10 mawuok e kanisa mar Adwen ma Nyabigena maidore Nyabige kar chung'od bura ma Mogirango South medo yudo thieth makoni kod kocha bang' tulo mane muoche kanisa no. Pogruok mar paro no muoche kin jolemo mane oyuore kanisa no ka tipo mar kanda mane TV mar Ramogi oyudo nyiso kaka miyo moro nokwongo monj gi moko kuom jogo eko mane nie kanisa no. Bang' mano dhano chako landore kin jokristo mamoko mane ochokore kanisa no mawachore ni pogruok mar paro mane okelo gwandruok makamano en kaluwore gi ywaruok mar weg lop kanisa no. Ywaruok makamano wachore ne osebedo ka neno e kinde grube ariyo ma lemo e kanisa achielno. Kijana, mimi nilikuwa na keti hapa nyuma kabisa, na kijana akaingia na mawe anaweka kwa mfuko, na wakati burugu ilianza na nilikuwa na keti nyuma hapa. Hiyo kijana hata nami upatara niamuke nione kuna nini mbele, alinipiga chiwa hapa na kaniangusa. Ndipo Elda Daniel Okech Omae ni mwalimu kwa shule ya primary, anafanya kazi yake huko Nyamila. Ndiye akaanza kutangaza matangazo akisema wale watu wanaenda kanisa ya Omowera, hii adui zetu, tunataka mshike mmoja kwa mmoja. Akaanzia mwanaume mmoja anaitwa Francis, wakashika kwa nguvu kama askari, wakapeleka nje, wakapiga ngumi, yeye akaanguka, alafu wakaingia tena. Huyo Elda akatangaza sasa mtakimbia kwa Mata. Mata ndio mimi, ndio Elda wetu, wote
Mumeona hapo eti wamejipaka mapandeti. Hao wote ni mimi walikuwa wanapiga. Mkiona mapicha ni mimi wanaendelea kugonga. Wakasema huyu mama ndio ameleta hii omawera hapa kwa kanisani, tunataka kumuua. Chano mar chiwo thieth ne jotije e kambi mar Media Services mosebedo ka timre kuom ndalo 4 ochopo giko mare kawuono ka kwan mamalo mag jotije oneno jolony e chenro mopogore mag ngimagi. Jailieta achiel kuom jotanyasino miyowa mathoth. En nyasi manochako gi yango jokanyo makonyo rito ngima mar obwongo kata wellness champions mag kambi mar Royal Media Services. Staff are not just workers. They are people with dreams, people with ambitions, people with great plans, and their wellness has to be looked at from a 360 degrees perspective. A lot of society does not understand or appreciate the pressure that comes with working in the media. We at RMS are currently rolling out, which is that of really entrenching wellness of individuals and the group as part of our strategic undertaking. Jotijegi emane konyo e tayo chenro mar thieth ne jotije RMS, thieth mane ochwal kod kuonde thieth mopogore moting'o ng'iyo chal ngima margi. It's actually a good day because we've got all this, it's like all the checkup under one roof. But the most important thing is the fact that we get to help our colleagues. It's a journey. It's said that mental health is a journey. Ber ka ng'ato ng'eyo chal mar dende. To chenro ma kawuono kelni en chenro maber nikech omiyo ing'eyo ni inyalo bedo ni ingima, iwinjo ka ingima, kata kamano kibiro e thieth tiyudo ni in gi tuoche moko matindo tindo. Koro aparo ni en chenro maber ma konyowa ng'eyo ni tuoche mage ma wan go e dendwa nikech king'iyo ichako gi pimo remo, ing'iyo chiemo michamo, idhi kuom daktari ma ng'iyo weche mag paro mar At least now I know my status and my health are in check. Achiel kuom pim mane itimo en mano marango chal mar ngima mar nyodo ne jotije ma joma mine kitiyo kod lony manyien kopogore kod machon mathoth mine ne neno pek dhiye. As Saba Lancet Kenya ne wabiro gi technology manyien miluongo ni HPV DNA test. HPV DNA test ni en test moro ma itimo gi self collection and a kit mitimo ka inemi collect on your own. Joma miyo obiro mang'eny, which means kata joma chuo man gi spouses gi be onego bi okel mondegi mondo tim test ni. Thuolo ni mar thieth bende nomako pi mar wang' la kanyakla kod nondo mar chal ngima kaluwore kod chiemo mowinjore. My advice is to ensure that the body water, the body muscle, the body protein is all taken care of. So as you're eating, make sure you're eating healthy. You have your vitamins in, you have your carbohydrates in, and as well as your proteins. We've had an amazing experience, very friendly staff. I hope the team is much better moving forward, and we hope next year will be better. Every one of us will take time in their health. You don't have to wait to come to a hospital to get your health checked. Do small tests even at home. To tok magi duto, jotije kod jochiw thieth oyudo gimoro matin malombo dhogi ka gitieko kod mashin mariyo del kaluwore kod tich matek magitimo e apisegi. E sama piende koro ibano, sama koro nyasi mar thieth ne jotije mag RMS ochope giko mare, en mana mor kod geno ni kembe mamoko pacho ka kanyakla kod pinje maoko bende biro kawo chenro makamae mar ng'iyo kendo bero ngima jotijegi. Jailieta, Ramogi TV. Piny owacho kotenore kod riwruoge maok mag piny owacho geto tiyo kod rowere ma oting'o yawuoyi e kedo kod nyange mag nyiri e gwenge mag Kuria, kaunti ma Migori. Chenro mag nywando rowere osechakore e gwenge mag Kuria. Jojuma nigi ripot. Maling'ling oseyango ni moko kuom oganda e gwego mag Kuria chano to nyithindogo mag nyiri nyango ka ochakore e rusa mar dwe mar 8 mar higani nyaka dwe mar 12 mar higani kaluwore kod jogo eko ma osudo okang' manyime mar kedo kod nyange e gwego mag Kuria. Maya Simo kuom jokedo kod nyange mag nyiri ochako puonj mondo kendo keto yorego mag apanda mar kedo kod midhiero ni. Wanywako tijni gi riwruoge mok mag piny owacho mwawuotho ka achiel to obiro timo maber
kes moro kochopo e doho kacha to mondo ng'ade mana kaka chik wacho. Wakati ambapo tunaongea tunaona ni kwamba wengine wanaichukulia kwamba ni haki yao kufanya hiyo. Kwa hivyo tunaona kwamba katika jamii mafunzo ambayo yamo yanaendelea kurekebisha jamii. If the youth are empowered, give will say no to the society ni generation angomo meuke to gigini. Ka youth mokawo gi lwete ni ok gidwar gino. To bedo maber moloyo ke joka to otwere gi machon cha. Riwruogno mar Pan African Women Association ka otende kod mano ma Micontrap Kenya dhi nyime kod puonjo ganda rach manyange e gwego ma Kuria kasani gigeto rawere. Sasa hivi wako na uwazi kuja kusikiliza na kusikiliza madhara. Ben tadhimati riwruogni mar Pan African Women Association maidore e pinyno mar Norway ma oriko wegego ma Kuria wach ni giseyudo ni rawere nyalo konyogi ahinya e tieko nyange mag nyiri e kaunti ma Migori. Nano kodhi maber ko wadonje youth kama tinde manyiri ma chwana no kadhi maber moloyo kaka ne wadil mana gi joma dongo mane chiko gi ka. Wasebet ko waweyo kijende waluongo gi aluonga kaka jowinjo to pok waketo gi mondo koro giting' gini e wigi gi wuothogo ka watayogi. Adhiambo ne nyange osebedo kitgi kod timbegi mag oganda jo-Kuria kuom higni mathoth ka bende nyalo mana tieke ka okalo kuom puonj. To ang'eyo ni lweny to wasegoyo higni 13 to lweny dhi piny matin percentage maybe 30% kanyo to en gimoro ma duoko piny ok yot nikech gima osetimore higni odhuro. Mara kwa mara tumekuwa na vikundi ambavyo kila wakati wa kufunga holidays ambazo wako nazo tumekuwa tukikaa nao, na kila kikundi ambapo tukikaa na vijana ni kuwatayarisha kuhusu maneno ya elimu na wala wafutilie mbali mambo ya tohara ya wasichana. E seche ma gigeto rawere kedo kod nyange mag nyiri, seyo pod iketo ne joma mine mae wachni ma pod dhiro nyithindgi ma nyiri mondo kodhi e nyange. Mambo haya mara nyingi yanafanywa na wamama hasa ndio chanzo, kwa sababu hawa wamama mara mingi ndio wanakaa na hawa watoto. Iweza kuongoza kama ya ambassador ili waweze kuona mfano, kwa sababu mimi sikuweza kutairi hawa watoto. Nilikataa kabisa. Hata kuna siku wamechukua mtoto wangu huyo mkubwa ambaye ako college wakajaribu kumpeleka, lakini nilikataa. Nyange mar nyiri bende kore wacho ni osebedo yor nweng'o ne moko kuom oganda to ahinya jogo bende koro timo nyange mag nyiri ka jokanyo makedo kod midhierore wach ni ber ka koro piny wacho koro biro kod yore makare mag nweng'o ne ogandagi. Support mar miyo gi mar economy to nwawene sirkal kwa giseng'e rach magi koro ging'e kuonde ma sources mengi nyalo gole gi wa refer gi. Kaunti ma Migori pechiel kuom counties 20 kod 2 piny Kenya mangima ma bende time nyange mag nyithindo go manyiri ka jogo mosebedo okang' manyime mar kedo kod midhieroni wach ni gin teko adieri mar tiki kinde mabiro. Yore mag puonj en achiel kuom mago ma gitiyo godo e kedo kod midhieroni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Machiegni mesa mar weche mag ohala ng'anyo mane onego bedi mar jomatatu kawuono ogore e Luanda. Kawuono riwruoge mag matatu owuok oko mar kwedo paro mar ng'anyo ka giwacho ni twak dhi nyime kod sirikal ahinya migawo mar wuoth kod apeyni e pacho ka mar yudo thuolo mar loso weche mag sekta no. Riwruoge gi bende pogore e paro ni ng'awa monego luong ng'anyo mar jomatatu e pacho ka. Riwruoge mano twagira Mogi TV oting'o mar weg matatu Owners Association, Kenya Motorist Association kod Matatu Workers Union. Bende gimedo golo duondgi e wi kaka omenda mar kongo apeyni pacho ka road maintenance levy onego kete tim ka giwacho ni lalruok pod dhi nyime. Moko kuomgi ne onyiso kaka ok gimor gimedo omenda no. Purported strike which was called yesterday. I'll want to say that we did not call for the strike as Matatu Owners Association. There was just a group which was trying to come up and say they are calling for strike. Me as the president, I was out of the country and I saw those things. And yesterday we had a meeting with the Minister of Roads, Transport, the PS, and we discussed the issues which are hindering the transport sector, and we agreed on some issues. We have consultation within the next 3 weeks to sort out the issues, what we agreed upon.
called for a go-through, which will culminate into a strike. So today we had our go-through, which went on very well in the morning, and that is part of our 21-day action that already we have announced. Ng'anyo ne ok nyal timre kawuono nikech ng'anyo no nitie jok matindo manyo bet piny wacho ni gidwaro ng'anyo. Wan wang'e ni ng'anyo ber, to kendo ng'anyo en gima kelo lokruok. Lakini ng'anyo maber en ng'anyo onego bed ni dhano bedo karachiel to pango wang'anyo nikech ang'o. Nikech sani ncho wokinene sani Kenya ncho bedo gi tungni mang'eny iwi wache Gen Z kaka tungni ncho sebe. Koro ne dwa wacho ni ng'anyo ber, lakini bed ni wabedo piny wan kaka jo sectors mwatiye sectionality mondo wawinjre to wang'anyo wadwa ng'anyo dwa tero kar kuma chal nade. Duol mochung'ne weche limbe pacho ka kokalo kuom Director General margi Norbert Talama kod jokanyo mamoko e sekta no okwayo johala mar Airbnb mondo ndikre kodgi matiyo kanyakla neno kaka inyalo bero ohala no kokalo kuom miyo gi tiegruok mowinjore. Magine owacho nyasi mar chiwo mich ne jokanyo e sekta no mawuok e alwora mar Nyanza kod Imbo mar Kenya e kaunti ma Kisumu. Nyasi manoweyo ka kaunti ma Kisumu yange ni otelo kod kwan jokanyo matiyo tich maler kokalo kuom magawa mekgi. Magawa birio duto ma Kisumu noyudo mich e kidieny mar gold kuom jokanyo 14 mane magawa gi oyudo mich mar gold. Jotelo golero ni gidwaro mondo gimed tiego jokanyo ma pod rem e chwalo chenro mowinjore ne kastembe gi mondo thoth jokanyo bwo Tourism Regulatory Authority obede ogala manyime. Ma waluongo gi dho ngere ni gold, silver kata bronze ni otende mosetiyo matek e yore mag keto tendegi obed gi standards maber mondo ka gimiyo welo chiemo to gimiyo welo chiemo to gi kuonde kar nindo maler. Moyudo gold koro waseyiedho mondo bi odhi mbele classification mabiro miyo gi star rating machakore gi star 1 nyaka 5. Abich star maduong'e moloyo. Jogo matimo biashara mar Airbnb miluongo gi dho ngere ni short term rental kata jogo ma bende nie kategori mag homestay. Mano biashara maber. En mana ne waluongo gi mondo gibi on board, gi register gi Tourism Regulatory Authority, gi yud license. We have been able to register quite a number, around 6 to around 8,000 in the last 6 or so months, and we are looking forward to registering all these facilities operating as short-term rentals. We are working with associations of operators in that space of Airbnb, and we are looking forward to registering all the facilities. And I'm appealing to all of them. As TRA, we are not here to punish anyone. We are here to create an enabling environment to ease business. Piny owacho singo mar kawo okang' mager mar chik ne jogo ma itudo kod keth mar chwalo mbolea mabandia ne jopur kaka yorno mar kedo kod wach mbolea makamago mathiro chenro mag jopur e pacho ka. Bende giyango mar tieko chwalo mbolea gunde milion 2.5 ma nengogi oyweyo kaachiel kod kothe ne jopur mondo jiw chenro mag pur kendo konyo nyayo chiemo magine oyange kod jatelo mogirore migawo mar pur mana Laktar Kiprono e seche mane oyuore e alap ma Jomo Kenyatta alwora ma Mamboleo Kisumu mar yawayanga nyasi mar nyisruok mar jopur mane obag kod riwruok jopur mong'ere ni Agricultural Society of Kenya ASK bade Manyanza. The government plan to support farmers is on course, and as we talk now, we have managed to supply the subsidized fertilizers to our farmers. We are now close to 6 million bucks for this year, and we are going to supply the remaining 2.5 million bucks for the short rain, which is yet to start. And we have the fertilizers in our store, and we are now releasing the e-vouchers so that our farmers could collect the fertilizers from the NCPP stores. Going forward, that behavior, such an act, whereby a supplier get an opportunity to support this country and support our farmers, can attempt to keep fake seeds, fake fertilizers or herbicides or pesticides, is a thing of the past. Because as a government, we have now put up proper measures, and anybody found again attempting
to manufacture fake seeds and also give fake or poor quality pesticides. You'll be seeing pest control product board raining on them, KEPHIS also raining on them, and us as a ministry, I don't think we'll be talking about fake fertilizers anymore. That is not a topic to be discussed because it should not happen. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Naenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Ber kichako chon timo kungo ne kinde retire. Ka kichako chon eka kimedo bedo gi thuolo mar bedo gi omenda makore lach mar kungo. Secure your future through flexible savings with Haba na NSSF. Save today with as little as 25 shillings daily, with the option of withdrawing 50% of your contribution with interest after consistently contributing for 5 years. Just dial *303#. NSSF, growing you for good. Wakelonu chenro mar Tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ninja the Entertainer kod DJ Smollett en miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' Ngeso ka Ngeso chakre sa 11:30 odhiambo nyaka sa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. E paw tuke ni japuonj maduong' mar skund sekondar ma Highway magine joloch mar adhula mag sikunde Nairobi Irungu Ndwati okodo mokalo okang' ma sikunde moko osebedo katiyo gi jopuonjre ma higni malo e tuke mag skunde. Ndwati wacho ni timo kamano ok bi konyo nyithindogo e kinde mabiro kochiwo ranyisi mar tuke mag Euro kama rawera ma jahigni 16 notugo morieny mokalo. Ndwati wacho ni gin kaka Highway gigeto mar bero kendo nyayo talanta mag rowere maraga kolero ni gibiro medo siro tuke makamago mar neno ni jopuonjre yudo konyruok kokalo e adhula. Ndwati okwayo jotelo mag skunde ni mondo omi rowere thuolo mowinjore kodgi ma ok ni gikelo jotugo ma hikgi ni malo. Age cheating is disheartening because we have these games for the youngsters at their age. When you look at the recent Euro competition, we had a young man who is 16 years old, who is playing in the Euros and winning and going on to make a lot of money. Yet we have people bringing 25-year-olds to come and compete against these youngsters. And that is very, very disheartening. I do not know, I will not understand what motivates people to bring older people to come and play. Because even if you win this championship and get a trophy, it doesn't really help me as a principal. It doesn't help the people who are going to be playing because they're already past the age of playing.
Tim mar Kenya manie tuke mag Olimpike boma Paris okwa mondo oket mijingo e tuke gi madhi nyime gi sani. Bet mar Kenya piny Ufaransa no bago nyasi mar migago ne jotuk Kenya go. Moko kuom jotugo mano yuore nyasi ma kamano gin kaachiel gi jong'wech jotuk volleyball e kin mamoko. Nyasi no yuore kod jakom kamiti mar Olimpike pacho kae Paul Tergat. So mine is to cheer you. So let us conquer. We are in Paris. I don't think everyone has ever competed in Olympic Games in Paris. All of us that were here, we are here to conquer. That this is the epic of all competitions in the world. So by virtue of having qualified, already you are winners. But you can do much better now to win the medals for us, because it will go down in the history that you are the best of the best. Nyakoromogi sa oromo mar bano piende na mano e thuolo mane wan go ne chenro maro imore mi kao thuolo mari mar budho kodwe chenro ni aduoko niero kamano kao kamano ubedi gotieno makare nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Wilson Ochuka.